Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andutho Tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng wagomba ka wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber kendo in bende dwoko ni erokamano kuom bedo jahera mar chenro ni. Wapuonjore gik mang'eny kendo wang'eyo kaka ngimawa wabero odiechieng. Amor ni wenda osechopo e studio abomiyo gi thuolo gi monyiso ni nying ginga gi akanye gin jomage to odiechieng ma kawuono wapuonjore kata wadwani mondo wang'ene yo mane waketo godo ngima maber nikech ngima en mwandu. Machiegni ine mabochako kodi nyingi nga in wuod kanye iwuok kon mane to itimo ang'o momiyo kawuono nitiere penj laktar? Erokamano kuom kelo kawuono kae. An iluonga ni Billy Onyango. Aja seme kombewa. Mane kendo amor biro kawuono kae. Anatimo imitimo ni fitness training. Joma dwa bet fit, joma dwa lose weight, joma dwa gain weight, magote wakonyo e gym maotie. Maise ni kopogre kod wito ratil, weight en ratil. Maise ni joma dwa wito ratil nyalo biro e gym kata joma dwa medo bende nitiere kaka inyalo nyisgi mondo gimed ratil. Exactly. Mani biro nyiso wa bang'e. Machiegni nyingi nga in wuod kanye ilonye weche mage wadonje twak achiel kachiel. Erokamano ahinya kuom kelo waka. An iluonga ni Woltolo. An wuod Lego Kalkada. Wan jo Kalkada modak kamoro ni Mbolori. Koro an atiyo tich mar konyo ji loso del. Joma dwa duoko ratindgi piny kata madwa medo kata joma ohinyore ma daktari ondiko ni nitiere kaka orbene gitimo tizi mondo gipond kidogo. Koro mage weche mwalonye ahinya. Mondo gichangi. Yes, mondo gichangi. Erokamano ahinya. Kawuono wadok mbaka kotenore kod weche mag physical health. Tiende ni ngima ng'ato kaka in no, kaka an, kaka in, kaka inyalo rito ngimani no e yo maber, e yo makende mondo mi obed maber. Nikech nitiere kaka onego bedni ngima wabedo maber. Koso kamano. Mana dier ya. Physical health now. Koro ma en kinyalo tiyo tiji moro. Watim kata ni idwa chung ka mondo igam kikombe moro e mesa to idhi kawe ma onge gimoro mochandi kata kapo nono ni okituo ingima dendi botegno mano e gima luongo ni physical health koro gi dho ngere. Koro del maber tiyo tiji moro ma onge gimoro amora mageng'i mano ema koro luongo ni physical health no. Ma waduto te nyaka wabed physically healthy tiende ni inyalo tiyo tijeni, inyalo wuotho, inyalo chapni kaka dwarore mondo mi ngimani obed maber. To aneno ka weche mag physical health kata bedo mangima mar del nitiere kod kidienje mopogore opogore ma onyalo rocho godo ngimawa kata onyalo keto ngimawa mondo mi obed makare. Kuom ranyisi onyalo rocho ngimawa kotenore kod weche mag kaka wadak, quality mar ngima. Mulna kanyo quality mar ngima kod physical health kata ber mar del kaber. Chuto. Del kaber en gima ber nikech ing'eni sama dendi ber kata kitiyo tiji moro titiyo moro mamuol ma gima chandi onge. Koro dendi be kaber ting'eni inano kaka kin gi kilo mang'eny dendi. So ka dendi ber i balance kilo ni no koro okobed mang'eny ahinya, okobed matin. But then nitie jomoko man gi kilo matin ma bere dwaro omedi. Koro dendi kaber to kindi no ni akanyo. Alafu be okonyi seche ng'ado bura makare. Kech yen samoro nitie bura moro bene ng'ado makare lakini wasedhiyo e weche mag obwongo, weche mag obwongo. Koro sama itulia kamae to mano ngima ni koro ber. Koro inyalo ng'ado bura makare. To be okonyi ni igeng'o tuoche. Inyalo paro diere corona. Ne kiwuotho oko inwang'o ka ji mang'eny ringo e ndara. Ji jog. Ji ringo ndara nikech koro gidwa ni gigeng' tuo no. Nikech sama koro iringo no tiyweyo koro gik moko kaka waluongo ni flu gi dho ngere. Sama iyweyo ti igolo gi oko. Koro gikonyi. Seche moko be igero nitiere mo mwaluongo ni white blood cells. Koro seche ma itego gikonyi be goyo tuoche. Koro mano e ber bedo gi ngima maber no koro. Ka wang'iye kata ka wanyalo kete yo machuok tiende ni seche ma ngima ni ber
orito ngimani duto te. Kabisa. Degrees 360 degrees. Kabisa, Nikech wang'iyo kanyo weche mag obwongo, iboyudo ka kata obwongo ni tiyo maber, iboyudo ka ponono ni dwa ng'ado bura, ibo ng'ado yo maber, ka ponono ni en weche mag kaka dendi chal, inyalo tiyo tije, inyalo dhi e puodho, inyalo goranda, inyalo tiyo tije ni duto te. Kaito mano kende onyalo gore kod tuoche bende, kaka tuoche ma thoro mako del, kopogore kod athung'a kata flu, tuoche magima bende nyalo, weche mag physical health nyalo konyo. Okay, ntiere jomoko ma dendgi yom ga. Koro inwang'o ni ng'ato kier kamoro to kierne no osetur. Kiera kira matin. Matin no Koro ineno sama watimo tizi, wagero nini mag dendwa gi. Koro gibedo motegno. Muscles bedo motegno. Choke bedo motegno. Ng'en sama igero muscles chogo bedo motegno. Koro inwang'o ta kikier matin to ineno sawa. Koro mage okonyowa yore makamago. Bende okonyowa e geng'o tuoche moko kaka ineno jomoko ma malaria kata komake matin kama to ringo kod ng'wech ma en gi immunity rateke mag del ni piny koro mage gik ma tuoche ma okonyowa gero ogeronwa immunity omiyowa tekono koro ang' naduogi iri kabisa ni wachonwa kata in jagono makonyo kendo in jogo matiyo e gym kuonde ma ikonyo oganda mondo mi gibed kod physical health maber, gibed physically healthy gi dho wigi. Ni wacho kata ni jogo madwa wito ratil, weight loss, jogo no madwa medo ratil, samoro jogo madwa mana ni mondo mi dendgi obed abeda maber, ok odwa wito ratil to bende ok odwa medo, odwa mana ni mondo mi obed abeda fit, kod jogo ma bende samoro dwa ni mondo mi ogore kod tuoche. Wachak kod jogo madwa medo ratil. Gini timo ginade kata gitimo? Jok madwa medo ratil ka gisebire e gym kamwatie ama gibire website wa ama page ma wantie. Koro wawuoyo kod gima okwongo. Nyaka watim gima waluongo ni one-on-one consultation. Koro introduction en gima okwongo. Watimo introduction. Alafu wangiso gi the benefit mar medo weight ama maro wito weight. Koro joma dwa medo weight wangiso gi way forward, wangiso direction, benefits margi, wangiso gi maber mondo ka pok wachako the whole process watimo ni mondo ging'e kila kitu kaka dhi. Koro the best way ni wa direct gi luwo yo kaka mar fitness. Koro koko dwa lose weight wa guide gin before wachak nini zoezi no. Ang'o momiyo ma important? Ang'o momiyo kar consultation kar gombaka kode ni kar wuoyo kode ni? Ang'o momiyo en kidieny maber mokalo ne jogo ma samoro biro iri kidieny mokwongo to dani omed ratil? Ma en important nikech ang'o? Gima kwongo nyaka client no obed kod nini oyud iluongo ni confidence kuomi. Obed gi exactly. Tajira no ema gima muhimu sana. Koro kikise engage en kode one-on-one conversation, koro oido confidence kuomi. Ingise adiera to kikiwonde be ama imie wasi ni koro dendi duong sana in koro koro tiji tek sana. Koro imie confidence. Ingise ni mae owuotho kodi nyaka achieve gima idwaro kapok wachako mie program mar zoezi no. Mano en okang' mokwongo kata step 1. An client adwa medo ratil, mar jok ma wito bende wabobire, adwa medo ratil, asebiro isewuoyo koda, isenyisa ni en gima inyalo medo ratil kaka idware. Kwa wuok kanyo wadhi kanye? Koro nitie gima ni gima waluongo ni testing. Koro either nitie gima be iluongo ni blip testing gi dho ngere. Blip testing inyalo tiyo go ama itiyo gi koro ipime test ne. Nikech client nyalo biro awacho ni my client na to biro chieng' mokwongo pok wai dhi e gym, pok wai timo exercise mora. Koro nyaka atem ane ni onyalo chopo level mane. Koro nyaka tem miye some simple workout ma onyalo temo. Koro apimo level mare mar fitness. Koro kasing'eyo ni ma
podi kod ka ng'eni achako kode kama chal kama. Ok nyal bet gi client ama client obiro e gym ama itimone personal training. Alafu client obiro chieng' mokwongo tidwa ni itere speed ma maiso nitiere okang' monego bed ni ng'ato dhiye. Koro day one itere mana mos, ipime kaka otemo, imiye motisha mondo endelea. Koro kaka en nini 10 reps to ipime kotimo kata aboro no ma level ne. Koro itere mana mos, ipime mos, kik itere ng'wech nikech men lifestyle odhi pole mos banyaka omak momentum maber. Erokamano ahinya. Odhi mos ikuongo ipime, ikuongo iwuoyo kode. Abiro duogo iri. Okang' mar consultation ni en ga mana okang' mokwongo ma enena kamano kato mar pimo pek kata kaka ng'ato nyalo dhi ma to kaw ga thuolo maromo nade? Kaka watime ga, ing'eni sama ibiro mokwongo waromo kodi. So sama waromo kodi no wakwongo wawuoyo kodi. Koro kaka wawuoyo ga kodi, wang'isi niya, gini oken odhi kawo okang' maromo kama. Koro pile wawacho ga ni dweche adek koro kichako neno nini mari. Koro nyaka wang'isi niya, oken hono ni ibobiro kae to bang' dwe achiel iseyudo duoko mari. Koro okang' no en ga wang'isi ni bang' dweche adek to wabiro pimo mondo wane ni iduoko piny kosi itero malo. Nikech nitie jomoko be mabiro ni gidwa duoko weight gi piny to bang'e to giyudo ka gimedo. Koro mano be timore ga. Koro sama wapimi to wang'isi ni wan ne wateri kama lakini samoro luwore nitie kaka maybe ichiemo dala ma ok donjre gi kaka wa train kae. Koro okang' no en ga muhimu sana. But wanyalo timo gi odiochieng' achiel gi te. Wanyalo wuoyo kodi kasto wapimi waluongo ni assessment. Koro assessment ni en mwapimo go mafuta mang'eny min ge dendi, waluongo ni mo ma in ge dendi, wapimo kanyo, wapimo borni, wapimo ratil ma in go, kilo mari. Koro mago duto wapimo kasto wami. Koro chiemo wachako wapimo kendo wachako wapimo ni mo min ge dendi. Koro wanwango ni kara mo mnengo to duogo kama. Nitie samoro ma ng'ato ng'isi niya ni kilo na to dok pe ni awinjo ka lepa mancharwako roma lakini kilo na to pok odok piny. Mago be timore ga. Koro sama wapimo kamano te, koro chiemo kata kiduogo wacho kara kilo koduogo lakini lepi romi. Mano ng'iso ni samoro ing'eni sama ng'ato omedo kilo to chokene be bedo ga mapek. But sama iduoko kilo piny to kilo mar chogo ok iduogo ga piny. Mana mar fat ni cha mar mo mani dendi cha meduoko ga piny. Koro wang'isi ni in tinena kare kik ibed gi buok. Ang'o matimore seche ma ng'ato dwa wito ratil to pok omedo, kata seche ma ng'ato dwa medo to medo mana wito? Seche gi ang'o matimore? Gimoro timore, samoro bedo ga kasoro marwa. Wadwang'o ni wami nini chumbe mapek iting'o. Koro chumbe mapek gi kwa mi tigero muscles. Koro kigero muscles mani imedo weight. Samoro be oken makosa marwa. Nikech watreni to kidhi ot ichamo gigego maduoko kilo cha. Nikech wach ni ibiro irwa to watreni tiduoko kilo mari. Watreni igolo nitie gima waluongo ni calories. Igolo calories maromo 2,000. But kidok ot tichamo calories maromo 3,000. Koro gima timore, in ibedo abeda in sawa, in fit. Lakini kilo to kidhi duogo piny. Koro mago gi kariyo nyalo timore. Nyalo bedo kori kata nyalo bedo korwa. But sana nikech wan ga professionals wadhi ok wanyal mi weight mamedi kilo. En page laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo physical health, tiende ni ngima ni kaka chala, kaka iwuotho, kaka itiyo tijeni, ratil mar del otin ahinya, idwa ni mondo mimede, en mala ahinya idwa ni mondo miduoke piny. Samoro en kaka idware, idwa ni mondo mibed abeda physically fit, en ang'o gini monego bed itimo. Okang' mokwongo en ni nyaka ikaw thuolo midhi e gym kata jogo molony e weche makamago, gibogo kodi mbaka kaka gipimonwa kata ibiro ne okang' mikawo kodi. Wakaw yuyo ka waduogo to wadhi nyime, omiyo kik isud kata matin. Kidieny mar ariyo ni adwa ni mondo mi ichiki iti.
Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo. To mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaon gi wuond ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembegi eki nisani koro kembego eki ibro usi maduonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek sa adek otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi nyathi manonyuol higni 20 mosekalo sani ni kanye. Wasebedo ka watelo e mingolo maliet makelo ni mo. Kokalo e lony mag jolendowa mong'eyo tijgi kod sinani magin godo. Nyadhi marwa en ni pod wan nyime e mi chenro mopuch mag puonj gi twak mosegero ngimani. Mashabiki, wan waonge wasiwasi, en mana chwado tich. Ka wagoyo ni erokamano, kore kalich. Ramogi @20. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Gisechegi anonego atim ang'o nikech bang' gima adwa timoni ok abo yudo thuolo mar timo gima rach kendo. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV.
ngima en mwandu. Physical health, physical fitness mane chwako odiochieng' ma kawuono ka wadhi nyime kod kidieny mar ariyo ni mondo wang'e kaka inyalo tiyo kod physical health kata physical fitness mondo mi ane wasing'eyo kacha kaka inyalo wito ratil. Nitiere exercises mibomi ka inyalo medo, nitiere exercise mibomi kata nitiere kaka ipimo kama inyalo gike kod kama idhiye. Nawinjo kimulo kamoro ka an idwa tudore kata idwa bedo machiegni mokalo kod kaka ng'ato chiemo dala bende. Tiende ni onego bed ni wuotho machiegni kod laktar molonyo weche mag chiemo koso un wuone mubo puonjo ng'ato kaka onego bed ni chiemo bende ka nitiere dala. Kaber wuon to onego bed ni iwuotho gi laktar mapuonji kaka ichiemo nikech wan wabro miyi lakini gima duong' en gania seche moko anyalo nyisi ni kik icham oganda ama kik icham ring'o, lakini iyudo ni ring'o ma nyisi ni kik icham no nitie tuo moro min gi dendi ma kichamo ring'o no to ring'o no konyi. Koro kaber wuon to bed ni laktar nyisi, lakini gima duong' wuon en ni inyalo weyo chiemo moko mag sukari to mano isemina loso okang' maduong' mar duoko nini mari piny, weight mari piny. Koro waluongo gi dho ngere ni carbs kata starch. Mago iweyo cham, iduoko ngano piny, iduoko skari mari piny, skari manie chai. Ng'en skari wawacho ni ma natural kod wawacho gi molosi. Ma natural gin ga moko mwayudo ga e niang', wayudo rabolo. Ya, mago to be kendo ok richo ga ahinya, mago inyalo chamo matin. Lakini moro molos ni ema koro iduoko piny. Mano kiduoko piny to be nano okang' maduong', koro chuno ni nyaka iwe gik mamoko. Lakini be wawacho ni kik iwe chamo gi kapo ni ng'iyo kodgi. Duok mana michamo cha emiduok piny. Koro ka nyicha chamo ga mkati slice adek, koro nyalo amua na chamo achiel kata achiel gi nus. Ka nyicha keto ga chai kijikni 2, koro nyalo amua keto achiel. Koro mano be asemna duoke piny. Nikech bang'e be mimondo watim orako kata watim tizi mwatimogi, wadwaro nguvu. To nguvu gi be kendi kelo gi mana gi carbohydrates. Koro neno kaka en gima ogwandore. Koro sama wagolo gi to be nyaka kendo wati kodgi. Nikech bende kaka Nyasaye nochwe del, nitie kaka del dwaro gigi duto te. Nitie kaka del dwaro, nitiere okang' mar del dwaro sukari. Kuom ranyisi ka dendi iwinjo ka ola ahinya, iwacho ga nitiere kaka inyalo madho kata soda mondo mi oboost ni skari, kata inyalo chamo chiemo mantiere mamili mondo mi omed ni skari nikech idwaro teko no. Kato bende del dwaro kuon, del dwaro muogo, del dwaro mchele, del dwaro gik makamago. Miyo ayie kodi kanyo miwacho ni inyalo duoko piny to ok ni weyo, kata kiweyo tichako weyo mos. Kuom ranyisi kimadho chae, inyalo weyo keto skari timadho gi rabuon nyaluo. Yudo ka rabuon cha nigi skari ne, koro kik imed machielo ni. Kabisa. Mana dier. Kanyi yiego koda. Ayi kodi. Ero kama na enya. Iwacho na nitiere kaka weche mag orako gi bende nyalo miyo ng'ato nindo maber. Mana dier. Nan gi client na moro kano biro onowacho ni opuodore sa 10 okinyi osechiew kata onena kochopo sa 10 okinyi to osechiew ochako nindo gimoro sa 9 gimoro sa 10 to odwano dhi tich seche koro ka nindo be biro ire. Koro kaka no achako bedo kode, achako tere through process ni ochako ngisa ni tiyo nindo maber kochopo sa 3 en osenindo. Koro gino be okelo nindo nikech ing'en seche go dendi koro muol gima chandi onge. Koro kichaka ni nindo kama ito nindo kwanyi. Kati seche bitimo orako cha bendi chapo dendi koro del bende ool, del nwani mondo mi oyue, mondo mi onindi. Gima timore en gania, ineno remo mani dendi nitie seche ma koro okitimo orako, koro remo mani dendi no be omuvi dendi maber. Lakini sami setimo orako, koro remo dhi dendi maber, odhi nyaka obwongo ni, to mano kende miyo dendi truly. Koro kata kedhi nindo ionge gi story mang'eny. Koro kanyo mage yore mokonyo go be nindo be. Adoni wang'e weche mag orako kod stress. Tudruok mane mantiere ka? Orako gi stress en gania idonji tiji moro to itiji no iyudo ka tich momi samoro kao seche ni mang'eny. Koro inwang'o ka windi ikulo godo tich mitiyo ni. Koro sami dhi orako, sami itrain cha, pachi wuok gimoro amora miparo. Koro pachi paro mana tizi mitimo ni. Koro seche go wi be will gi tich mitiyo mang'eny cha. Koro ogolo ni stress. Kata yudo ni in gi shida ni moro kata ma ywayi ot kaka yore mag pesa tinde chando jini. Koro sami timo orako kama itido ka
bo oduoko stress ni no piny. Koro kanye mokonyo wago stress iwinjo. Orako kod chieng' nikech thothne iwacho ga ni nitiere kaka chieng' ber, ibo yudo madini kata vitamin D kaito kopogore kod mano bende iwacho ga kata ni chieng' bende kidhi ibudhe ahinya to nyalo kelo ni chandruok. Tudna orako kod chieng' ere kaka onego bedni oganda watiyo kod giduto te mondo ibed kod ngima maber. Orako gi chieng' okana shida mora mora. En mana nikech ng'eni chieng' be konyowa. Dongi no ka ntino chon iwacho no gan golo ntino mondo chieng' ogo oko. Koro chieng' be en gima muhimu idendwa. Koro orako tinyalo timo saya saya. En ni koro samitime chieng' to liet mag dendi medorega. Ya ke chingeni sama chalo kaka ngamo dhi sauna. Liet mar dendi dhiga mbele. Koro no ka sauna ni beberga muhimu ga skinwa. Koro wanyalo wacho ni chieng' be ober kodwa. En mana ni ineno skin ni kayom kaka maro jowa modak Ulaya oko ka. Ineno ka gibiro koni to giketo ga giwiro gimoro dendgi mondo geng'negi chieng' no. Koro lure gi skin mari be kaka nitie resistant. Kata nitie jomoko man gi tuoche mag del aparo ni wang'eyo gi ma ok giwinjore gi chieng'. Koro lure gi be gi dendi kaka chalo lakini onge shida. Dongi ni kata mpira wago chieng' to mpira dhi mbele. Koro kanyalo wacho ni nitie shida mora mora. Ma kaber to kinyalo gorako e yo mora mora to ber ka bende samoro iyo chieng' maro nyango cha kata kinyalo time laro ber saidi moingo time e ot molor kinyalo yudo ka kinyalo time laro bera saidi kechido ni samoro komtere ot molor teji bende ng'eny tuoche magamore muya gi bende thoro bedo mang'eny. Dongi ng'eni samwa wagorako to waresga temperature marwa wakelo malo. Koro ing'eni sami ini chieng' no to temperature ni be idho malo molo ka ini ng'ich. Ema uno ka jomoko maringo ga dendara ka gihero ga rwako ga jacket ma mondo keep gi. To kata ibolo no kata jotugo mag mpira gi. Sama gi train ga girwako ga gige liet go. Koro liet ni be muhimu kuomwa. Koro chieng' wanyala tiyo go yo mar be gero dendwa kech en ga vitamin D moro makonyo wa kanyo. Pon nitiere kod penyo mora mora kaka inyalo bedo kod del motegno del maber e yor orako kawuono watere kod jolony e weche mag orako gi studio ka inyalo tudori kodwa Facebook page en Penj Laktar, Facebook page wa en Ramogi TV #en Penj Laktar, wantiere nyaka TikTok, wantiere yore mag tudruok duto te. SMS bende inyalo yudo wae mondo mi ipenj penjo duto te ma inyalo bedo godo. Ang' wakaw yweyo bang' thuolo machuok kaeto wabodhi nyime kidenyi maradek. To kapok wakaw yweyo adwa ni mondo mi ing'ina weche mag ne waseng'eyo weche mag stress, waseng'eyo kacha kaka ratil mar del bende inyalo medi kata inyalo duok chien. Adwa ni mondo mi koro wang'e ne kod weche mag hydration, weche mag golo kata medo pi e del. Kotenore kod weche ma seche ma ng'ato exercise. Koro pini muhimu kuomwa sana. Kech pini ineno kimodho pi maber to pini be konyowa e golo chilo mane ich. To pini be mamiyo skinwa dendwa ring dendwa nyelni kamae. Koro pino muhimu sana moribe ni imodhe. Emomiyo ka watimo orako to wamodho pi sana. Koro iwacho ni pini oribe ni kikimise kech en muhimu konyo dendwa be inyalo paro ni seche moko kokimodho pi tinyalo chakunjo ka gima wiyi dwano bari iwinjo ka wiyi rundore samoro be ineno ka dhog ng'ato bedo motuo nikech pini. Koro pini en tendo na muhimu kuomwa kata kokitimo orako kata itime en bera kwa modhe. Mana kaka iwache no nikech lakteche mamoko bende wabedo ga godo leroga aber mar pi chalo ineno kaka mtoka dwaro mafuta mondo mi oringi pi bende del bende dwaro pi kama nikech pigni ema dhi golo chilo te mantiere del seche ma chilo bete dendi ibro bedo kod tuoche kaka mag nyarogno ibro bedo kod tuoche mang'eny kaito remo bende bedo mapek ok oring kaka dwarore to ang' no miyi chandruok. Onego bed ni ng'ato modho pi marom nade kech wache ga mopogore opogore. Pini nitie kaka ji wache mopogore lakini anta nyalo nyiso ji niya ing'eni be lure kumintie. Inyalo paro dire moko mantie koyo ng'ich kacha. Ok inyal modho pi mang'eny kech ineno ga ka dire no ji osiko dhi oko sa kasa mangiso ni pino kundre dende lakini onge body parts. Alafu ing'eni be kokin ng'at moro ma active kokichapni ahinya kati modho pi mang'eny no to be ing'eno ostika tikedi koro modho na matin to pod dhi bedi dendi. Koro lure ga gi kumintie. Kichapni ahinya to modhe mang'eny. Kokichapni ahinya to be
kech kwaluo rule moro miwacho ga ni nyaka imodhe glasses aboro cha ok anyal bet kama itamodha mudha glasses aboro ya koro be lure gi tich mitiyo kaka dala kucha ji hinyo ga dhi puodho koro ineno puodho kacha osiko opuro koro ingeno owito pi mang'eny dende gi ko oswet ogolo luya koro mano ng'ano nyaka mudh pi nikech en oluze ahinya but kaka bet sani ni ing'eno ka aluze mna gi yo achiel kende iluze mana gi yo achiel kende adwa ni mondo mi wang'e ne weche weche mag waseng'iyo weche mag pi wang'e weche mag stress adwa ni wadoge stress mana matin no seche ma ng'ato nitiere kod stress kopogore kod tich niwacho kacha ni ka ng'ato timo orako to pache wuok e stress kata midhiero mane entiere godongo kato dende kwe to ka pono ni ng'ato ok timo orako to stress cha ni mana tiere ng'ato ok timo orako to chandruoge mang'eny ni mana tiere gini dhiro cho ngimane yo machalo nade koro stress ni seche moko kelo ga gimoro miluongo ni depression koro inwang'o ni onge gimo nyalo timo pache duto mana kuom gima chande cha koro samo timo gima chande no samo paro mana gima chande no to nyalo miyo wit kata ngimane nikech jomoko waseneno depression bodonjo koro sama timo orako ni be wanyalo wacho ni iromo ga gi ji mang'eny nikech sama wadhi timo orako kacha nitie dhano madhi kata 20 koro dhano madhi 20 gi ineno gi ng'ato timo kamacha iyudo ka inyalo wuoyo gi nyawadu nyalo nyisi ni an be gima kama machanda iyudo ni kara in be tabuno ken mari kendi uriwe ji mang'eny ineno koro orako ni mane yo mokonyowago begulo stress ni alafu ing'e ni kacha ande be nitie kaka wadhiro ga jiga makasega ng'isi ni wadwa timo tapar ne moro timo makating'isa mara ni yol nini ang'isi na mago gik maonge to kaka time kenda tabrol tawegi kanyo kitime kendi be kiting'a dumbbell bi keto malo kama bi paro na ng'ana cha nochwanya to be kendi were ora gi dumbbell no story no rumo wamake maka kanyo kina waduogo bang' thuolo machuok mokalo mondo mi wang'e ni kaka moko ginyalo timo ka intiere dala nikech samoro aonge machiegni gi gym samoro aonge gi pesa madhi chulo gym to nyaka irit ngimani mondo mi obed maber omiyo kidieny mar adek ni wadwanyo kaka wadwa timo gi dala mano okang' matin tang' ia gi gimoro omiyo kik isud kata matin wayud weche manyien yo machuok kaeto waduogo kidieny mar adek ni mar maua pidho jamni magi te gin yore mag pur be inyagori kod kute e puodho mchele nigi value addition e pur gi ohala walimo jopur ma opogore challenges ng'eny e pur generally egimomiyo jopur iluongo ne janeko ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak motenore kod weche mag pur kod japur kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo riwri kod alori nyaka black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Waya, bemaye odi. Dawe nyathina. Tang'o mamiyo ino kidwa dhi dalau. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
Nyakwara Mogajwang osebedo wuoth mabor kendo kana we mokagoni erokamano in kaka jawinjo mar nyakalondo mar Ramogi FM, jowinjo manitiere pacho kae kaachiel kod manitiere diaspora. An Adori Nyaro Kumunya Magdalena HSC asebedo kakelo ni chenro mar kwe e ber budho, alando kwe kaachiel kod hera. Mano wabomedo timo Nyakwara Mogajwang kwa wacho kanyo ni en higni 20. Happy birthday Ramogi FM, kendo wabomedo kelo ni mabeyo jawinjo mara erokamano uru. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa, Okidele Akim, marafiki wa bana Limpopo, Beres Odero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa, Okidele Akim. Dial *811*446# to get Freddy by Musa Juma. Luoro kwako gwenge mag Lamu bang' ka jolweny buora mag KDF onegi monj mar njore. Wanyabedo gi katiba maber kaka neno marwa ni, but ka waonge gi the discipline mar nacha kendo rito the constitution, wabro ano. E chenro makende kawuono wamanyo wuodh jatend piny Kenya William Ruto e sekta mopogore opogore nyaka ne okaw telo e pachoka. Nakada koro yango ni kind ji 20 pachoka, ng'at achiel kuomgi en Jamatha Sasa mar Kongo. Machiegni kendo pej laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny mogik makoro wadwa ng'iyo gigo minyalo timo kapo nono ni intiere dala, samoro intiere ofis, idwa ni mondo mi time achiel ariyo adek mondo mi kik dendi mok ahinya, nikech wayudo kacha ni seche ma itimo rako remo ringo maber e dendi, kidok dala inindo maber, seche ma intiere kod stress dok chien, pien dendi bedo mapichni, tuoche igori godo. Tiende ni magi gik monego beni watimo. Seche ma ng'ato nitiere e ot, onge kaka onyalo dhi e gym kata kaka onyalo chulo gym, to dwani mondo mi otim orako matin tin. Mage monego beni ochako godo ka entiere dala. Okang nikech wacho ni en assessment mokwongo tan dala. Onge kaka dhi timo assessment. Watimo nang'o ka? Ber ahinya ki. Okay, kin dala, ng'eni gini en mana niya, kinyalo keto dendi mondo obed motegno kata mondo dendi ochapni. Koro awacho ni ga jowaniya, ineno ga gik moko mitimo dala ka. Kech inwango ni gik mang'eny mwatimo e gym gi gin gik moko mwatimo dala. Kech inwango kaka ng'ato dhige puodho to puro kamacha. Wawacho ni otimo tizi mar goki. Ineno. Kata seche makoro iting'o ga pikia ya auracha. Itiyo gi tiende ni ahinya gi badeni. Koro wacho ni kin dala okochuno nyaka itim gik mineno watimo gi. To inyalo timo mag dala ka. Kata jowa man Nairobi ka. Seche mibeto itiyo gi lweti. Koro mano be momiyo kidhi dala tino ka joka randeche ga lakini gin gi teko. En gi teko kabisa. Koro joman dala gin gidhi mbele gitiyo tije gigo kasto gichiem maber. Lakini jowa man Nairobi ka nitie ng'at moro ma odhi tich koduogo godhiambo to onge gi seche nikech boringo konyo nyithindo matindo timo homework. Koro gin to anyiso niya, kapok ichopo odi inyalo lori mtoka kama odong' kilomita 1, then iwuotho. Mano romi aroma. Kasto weekend ng'is jatiji mar ot makonyi ga tich, ng'ise mondo obed kando. Koro sama obedo kando no, luok ot, timo gimoro amora, mano be mana tizi. Luok sende, go pass, titije duto te mag ot. Mano be mana konyi. Koro moko gi to wacho ni kar isechopo e odi isekonyo nyithindo, koro in gi time moro matin. Koro ok ochuno nyaka idhi gym. Gik modwa timo gi ema koro iboluwo. Gik modwa timo gi ema koro iboluwo. Seche modwa timo gigi, in bende nyalo tudori kodwa kokalo namba mantiere e TV mari mondo mi penj kapo nono ni dwani mondo mi iyud kaka inyalo konyi. Facebook page bende waseyawo, lwar penjo ni duto te. SMS bende nitiere e screen mari, penji duto te. Haya, wantiere e ot, wasewuotho kilomita 1 manodong' cha. Ang'o gini minyalo timo? Okang' kokang' mondo mi iyud kaka inyalo bedo kod ngima makare. Wachako kod mane mayot mogik. Koro gima dang' ang'is jowa nitiere kapok ichako timo orako moro amora,
nyaka i raise temperature, imed liet mar dendi malo. Wawacho ga ni warm muscles mek dendi gi warm up, yes. Koro inyalo chikori kamae. Waluongo ga ni jumping jacks. Koro ineno ko chikre no, koro timo warm up mamare no. Koro onyalo timo gi kata 10 kata 12 kadhi mbele. Koro mana achiel kuom gi, moro nitie monyalo timo atima kamae. Mano warm up namba 1, ma warm up namba 2. Koro ineno ka gin gik moko mayot. Ma itimo dakika diko so ima itima di? Nitiere kaka watimega, inyalo keto alarm mari. Nitie kaka waketo ga alarm. Inyalo wacho ni adwa dhi 30 seconds, 30 seconds. 30 seconds mano kata 30 counts. Gidhi ga dhia machalre. Koro inyalo time yourself kamano. And then inyalo be we okungo chang kama mondi maber mondo mi jogo matiere dala one kaka inyalo time. Warm up number 1 inyalo chikori. Waluongo ni jumping jacks or star jump. Mano mokwongo. Mano mokwongo. Aya, machielo en high knees, meet up the knees. Koro seche mitimo tizi kaila ni, ineno ki workout nyaka ga koro kochuno ni nyaka nind piny tim mar ich. Koro owak iye, but nikech tiende be kunjore, koro owak muscles mag tiende be. Nyaka mag gokeni badene. Kamora mamo bedo gi involvement, but wawacho ga ninga tie primary gi secondary. Koro primary mokwongo en iye. Then nikech otime, mano is a cardio. Momiyo ga koro chako yweyo matek. Mano podwa ne warm up. Warm up machielo, warm up namba 3 en mane? Warm up koro gimotimo ni onyalo mana medo speed ne. Koro oringo malo. Sorry. Koro kaka otime no, omedo speed ne, to tiende ne medo dhi matek. Koro moro ma watimo cha, ing'e nitie jomoko man ga gi shida mag goti. Mag chong. Koro konyal chikore, kech ing'e ni gini waloso go ngima. Koro dwa med ng'ato shida moro. Koro seche ma ochikore kama, to impact mare bedo malo kapo no time gi ng'wech. But kotime mos, to impact mar goti bedo piny. To be gima dang'is jowaniya, kik gitreni flow moro motegno. Kaka koro simiti kamae. Onyalo kata idho wi carpet, mondo carpet no absorb ga pressure madhiga. Ichongeni. Emomino ka jomoko madhiga e office gi official shoes. Wache moko marotenge ka. Jogo kaka giwuotho ga with time iwinjo ka gi complain ga chongegi. Nikech kaka ginyono piny nino biro ga ichongegi kata ankle kae. Koro mano be nyaka warangi. Maka ponono ni ng'ato gi carpet samoro inyalo time e lum e laro. Lum ber koso simiti, iwacho ni simiti ok ber ahinya. Simiti ok ber ahinya, kech simiti ng'en otek. But kiseketo carpet ni malo, to mano wacho ga ni iseduoko pressure cha piny. Koro iwi carpet kae ineno kare. Mano koro wasetimo warm up. Warm up ni wacho nyalo timo kuom dakika 5 auchiel. Lakini ng'en kaka imedo time. Kaka nguvu ni be medo ng'iyo gi gimitimo no. Koro ka itime ga 5 inyalo move 10. Chiemoro nyalo wacho kata dhi 20. Lakini kibiro e gym kacha, mashinde mag gym oketi ga 20, 15. Kalure kod kaka intiere. Ero kama na enya. Intiere kod penjo mora mora, thuolo ni en mari SMS, nitiere screen ni nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV #penjlaktar. Bende nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page wa en penjlaktar. Mondo mwayude kaka wanyalo konyore e wechegi. Wasetimo warm up. Kidieny mar ariyo en mane? Wasetimo warm up. Koro kaka adwa teri ma wadwa timo tizi mag delte. Koro mokwongo wadwa chako gi mag tiendewa. Koro tiendewa kanyo nitie gima watimo ga miluongo ga ni squat. Koro obon natimo nwa squat. Koro dhi piny kamano. Koro mano squat. Koro mano biro e bambeni ka, obiro nyaka koni. Koro mano e tizi ma ineno ga jomoko ma giwuotho ga kok gin stable. Kagi iloso muscles mag tiendegi kae. Koro gichako bedo stable, gichako wuotho upright. Koro en gima muhimu sana. Nyiwa moko be wachoga. Nadwa biro kanyo. Nyiwa moko be wachoga. Kagi biro irwa en ga wechadi. Adwa tiko iya. Alafu adwa loso be. Idwa gero koma moko gi. Koro mae e gima ber kage timo. Koro gi ng'eny. Koro nitie mana achiel. Alafu nitie gimoro mwaluongo ga ni lunches. Koro ibotimo lunch 2-3 kama. Koro mano be burumna mar tielo. Okay. Alafu wabomeda achiel mar tielo.
wamed achiel. Koro achiel ni en iraise mana tiendi kama. Iting'o tiendi malo. Kitimo tiendi malo, itiyo gi iwak muscles magi. Yena mondo mi akaw simu antiere kod Evelyn. Evelyn, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni Evelyn? Ruth Amoso uno imre uru. Oimre ahinya machiegni. An gi penjo. Asebet an gi weight mang'eny over 105. In gi 105. Yes. Nyocha natemo ng'wech, achako temo ng'wech, mawinjo ka denda rama maweyo. Apenjo ni mano rach kose ber. Director na Philip Ochieng wacho ni onge nyiero nyawadu. To ino wuon Evelyn wacho ni mano rach koso ber. Evelyn wantiere kod jolony gibo nyisowa ka mano rach koso mano ber. Seche ma ng'ato timo orako mo kaka Evelyn nochako gi ng'wech to ka dende rame moweyo del maremo ni. En inyalo deal kode nang'o mondo mi kik iwe nikech kiweyo to mano kendo korok ber ahinya. Okoro be noweyo nikech ng'eni sache michako adira makende ni ndalo moko ariyo kamae to dendi nyaka dendi rami. Lakini kodhi adhiya gimoro kaka wik achiel to gino be kendo rum kaka an tinde denda okorama ineno. Koro timo mana kendo med mana timo kendo. To bende kiko chake matek ahinya. Onyalo chako matin to duogo. Gima nada ng'ise ni nada wacho ni ne do chako gi wuotho. Owuothi. Koro bro chopo kamoro ma kata ko wuotho to ko winji ka wuotho ni konye. Koro kanye mo mede ng'wech. We akaw simb Musa. Kata kamano Evelyn doge pap chak kireto kati donje ng'wech. Moses, hello, penj laktar. Hello, Berena Ruth. Machiegni. Ka na penjo ni ka ng'ato dhiga ng'wech pile gokinyi for about 10 kilometers. To impact mane manyalo biro chonge. Aha. Ng'wech kilomita. From Monday to Friday. Okay, gima dang' wachre niya, omanyo wuoche maber. E gima na wacho hard surface seche mana wuocha. Koro wuoche nitiere kaka kirango magi. Inwang'o kae olose mathik kidogo. Koro mano samoro ingo mano absorb ga pressure. Pressure mado donje chonge. Alafu be gima dang' akone niya, kapono winjo chonge sani, gimo nyalo timo, onyalo chako koro reto, koro kiko ring. Ke samo reto chato impact monyono go pincha, dhi dok piny. Koro oreta. Kao kamano to kiko ring ga kumantie lam, kumogo e lam. Mago be kelo shidano. Alafu gima dangise ni owacho no ringo kilometers apart. Monday to Friday. Onyalo dwoko mano piny. Wawacho ni orakoro be ni timo ndalo adek ndalo ang'wen. Kech kokalo kanyo to koro bedo ga too much ga. Koro onyalo dwoke mana piny matin. Erokamano ahinya. To hapa ni bende ber kapono ni chongene rame ahinya, ber koneno laktar, ahinya laktar molony e weche mag choke, go picha chongeno, ng'i ane ni ang'o momiyo chongeni rame. Kapono en gimoro ma osechako chamo chongeni tinyalo konye kapok okethore ahinya. To kata kamano orako bende kaachiel kod reto go bende miyo choke bedo motegno. Ka watieko wach mogik minyalo weyo wagodo. Okay, wago erokamano kuom biro Ramogi dala ka. Mondo wapuonjre gi jowa. Koro gima dang' ng'is jowa ni gigi tinde nyaka watim nikech ing'eni chiemo mwachamo moko nitie matinde olos gi yo masani mabe gikelonwa shida magwa. Koro gima dang' awach ni kik wawe makwatiyo matek ni wadwa kita ni wabet piny. Walu yore manyalo konyowa. Erokamano ahinya. Ogigi nyaka watima. Ne wantiere kod kom ka seche ma watieko chenro ni bonyisowa gima nidwa ni mondo wapuonjre kod kom ni kata kaka ng'ato nego bedi timo exercises kod kom ni en thuolo ni ka bende akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano makende kuom biro e penj laktar odiochieng' ma kawuono. Ageno ni kokalo kuom chenro ni oganda wa mang'eny oyudo konyruok. Ne jahera mar chenro ni kamora mora ma intiere erokamano mathoth. Ageno ni ang' ni chak kati chako mana matin tibro nyisowa kapono no ni secha kapok ichako to mondo me chaki. Ne director na Philip Ochieng erokamano ahinya, producer Papecho Koth erokamano ahinya, asante sana. Ilonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu. Kapok wadhi komni ni watimo godo ang'o? Komni na watimo go gimoro miluongo ni dips. Koro dips ni owake lweti kae. Segano jomoko manga gi lwete gi madongo kamae. Koro kae waloso go. Orido
orido kata owango mo man mo mantiere batno. Koro obiro ka to obiro nyaka shoulder mari. Alafu bende wanyalo go kode iwa. Obiro ngisi kaka itime. Mano koro wawak iwa. Koro kini ofisa moro ineno ni idwaro loso ito ayo kom ta chaka timo kamae. Waromo odiochieng' machielo penj laktar kokalo Ramogi TV. Waromo odiochieng' machielo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. An Ruth Otieno chaka an bende adhi chako odiochieng' ma kawuono tanabo chako gi reto krach doge to onge weyo ero ruka mana ahinya. Thank you.